Kowere kod mago nyako Ramogi wadhi motende kod weche mag somo. Jopuonj 13 manyo maki gi ketho mar temo konyo jopuonjre moko e yor penj. Jopuonjre ma Nyamninia Secondary School mantiere Gemiala e kaunti ma Siaya e yor nyayo kuo mar penj ochwal e do odiochieng' ma kawuono. Achijego ne thuolo gi rambun mar siling 100,000 moro ka moro bang' kwedo ketho mane osomnegi. Jafwambo marwa Linet Undi lero mathoth ewi wachni. Kitudo gi ketho mar kwalo penj ne jopuonjre skund sekondar ma Nyamninia, jopuonj 13 nochopo e nyim doho ma Siaya odiochieng' ma kawuono mar winjo ketho mane odonjnegi godo. Nomak gi bang' yudo jopuonjre gi otese mag kwano paper 1 e kinde ma penj maduong' mar KCSE ne dhi nyime. Jal buche Jacob Makala nosomonegi ketho maggi kamoting'o bedo gi otese mag penj ataro mar chik, tiyo marach kod otese mag penj ataro kod chike mag duol matayo penj manonek kod ketho mar temo kwalo penj. Subject to Article 49(1)(h) and notwithstanding Section 123 of the CPC, in making decision on bail and bond, the court shall have regard to all the relevant circumstances and in particular the following, and I quote: nature and seriousness of the offense, B, the character, antecedents, association and community ties of the accused persons, C, the defendant record in respect of the fulfillment of obligations under previous grants of bail, and D, the strength of the evidence of his having committed the offense. Makala bende nogolo chik mar goyo pukse n'ong'we yamo mar achijego ka 11 kuomgi omisie mondo kik giber gi tudruok moro amora gi jopuonjre e kinde ma penj maduong' mar KCSE dhi nyime, ka japuonj maduong' kaachiel gi jalupne to nomi thuolo mar chopo e skul mana e kinde ma gindikore. The respondent's cell phones shall be subjected to forensic examination and shall only be released once the IO is satisfied that they shall not be necessary to be used as exhibits. The first and the 13th respondent shall only be in school for purposes of administration duties and shall not oversee the examinations. All the respondents are barred from contacting any of the students currently undertaking their exams for the period that this matter will be under investigation. This matter will be mentioned on the 25th of November 2024, so orders the court. Achijego kotelnegi kod manager mar center mabende en japuonj maduong' e skund sekondar ma Nyamninia, Judy Maloba nokwedo kwayo mar jomin bura mane dwaro ni geng'negi ka nonro pod dhi nyime. Maloba noywak ne doho ni moko kuomgi ni kod del malit ka moko ni kod nyithindo matindo. I am under medication. On 27th of October, I was diagnosed with H. pylori and high blood pressure, and I want to request that you give me a reasonable bail. I have got a sick leave biological. Gikone, owegi thuolo gi rambun mar siling 100,000 moro ka moro ka girito dok e doho kendo. This court orders as follows: that the respondents shall each be admitted to bond of Kenya shillings 100,000 with one surety of similar amount in the alternative cash bail of Kenya shillings 20,000. The respondent shall report to the investigating officer every day for a period of 14 days. From today, should they be able to post bond or bail. C, should they fail to post bond or bail, they shall be held at Yala police station for a period of 7 days. Linet Undi, Ramogi TV.